Fatuma chak mana kodi be nitiere ote moro modonjo ni kanyo. Aneno ote no wache motelo ni wasebedo piny kaka women reps to gi wabunge ma mine wetewa. Wacho ni wadhi choro chik moro ma sani lose mondo wadhi wabed e od bura wachor chik moro ma koro nyalo geng'o kata nyalo loso ratiro marwa e yo mochikore makare mondo wabed gi haki marwa muritowa. To ok wan kendwa, wadwa ni warit nyaka nyithindwa ma yawuowi bende. Mana kaka na wacho chon ni ma yawuowi bende nosebed kanyo chinego chien ka. Koro en kamano. Gima paro adwa kwayo king'iyo the highest court, which is Supreme Court. There are 3 women, powerful women sitting in that court. And we are sisters here saying we are being killed out there. If I were them, I don't know if it can work, but kada an gain, kada an Martha Komi, to da yiero kota achiel ma tich ne yalo tich nek mar nyithindo manyiri gi nyithindo machuo mobire wach mar erani. Mondo gini oyale madwecha uchiel waseyudo haki, osetwe Otieno, osetwe Kamau, osetwe Mohammed. To ka waketo gini wanywando gi cases moko gi jakwal dhiang', gi jakwal kura, gi jakwal kiang'o, to gima lich e ngima ka en ngima dhano. Gik moko te inyalo yal mos nyaka ng'amo mailo, to ngima mar dhano no ningo yal piyo kabisa. So I'm requesting the 2 sisters who sit at the highest court in this country, kindly take this serious. Next time it could be you, next time it could be your daughter, it could be your neighbor, it could be your sister's daughter. It is our girls, it is us. Next time it could be your son, your brother's son, your grandchild. Please take it this seriously because you have the powers to change this thing. Set a court that deals exactly with these cases of abuse of both girls and boys, killing of both girls and boys. Mondo gi speed up the process. Ka jogi oneno kaka otwe jowadgi, I'm telling you it will come down. But again, I go back to our values in Christianity, in Islam, Hinduism and the rest. Ka ok wapuonjo nyithindwa dok kuom Nyasaye, nikech moko bende ok negegi nikech ne gichamo fea. King'iyo cases gi, nyirigi okor negi fea. Nyirigi dhi e wuodhi negi pesa gi, gichopo kacha tinego gi. Nitie gik mobire piny ka bende makoro ji lamo jochiende. Masa moro nyathi manyako ni onegi nikech idwaro rembe, kata bade, kata ng'ute, moro wiye nyocho lal, idhi los godo mwandu, idhi los godo gige pinyni. Puonj nyathini gima din mari wacho, mondo ng'e ni gigi nitiere piny, jachien nitiere piny. Nikech kata osiepne ma wuoyi ma ja university wadgi bende nego gi samoro, koyudo ni kia nohero nyawadgi machielo. Kwa hivyo wapuonje nyithindwa wach mar dinwa kao mbele kabisa. To kendo kwachak wachungo weche rubbish mag social media gi socialites gi, ibro neno kaka gini bro dok piny matin. Wapuonj nyathiwa manyako ni nyako maber en machal gi Fatuma cha. Mana ni piny oselonya, keni bende neno kinyalo chung'gi nikech sani kodla ng'ato nitiere gi ratiro mar tiyo gi mbuine kako ohero. Ok wanyal chungo gi, lakini wanyalo rido negi tol. Ing'e ni ka socialite moro time Dubai mano wachne, to kotimo Kenya waka. I think this government, if it was me, who was the president